Vice Chancellor Mambalariany ma Kenyatta Paul Wainaina orwaki ayanga kendo duogo e apis tok bedoko kuom maloyo dweche 4. Wainaina no yudo rwak makende gi jopuonjre kod jotije mbalariany no mane onyiso mor mar duogo mare. Wainaina no singo tiyo machiegni kod piny owacho ka okwayo mondo migi kendo kar timo nonro ma Kenyatta University Teaching, Referral and Research Hospital mane okawo gi piny owacho mokalo. Professor Wainaina ne ochung tich tok tamore chulo lowo eka 410 mar skuluno ne piny owacho mane dwaro keto e tije mamoko. Tok bedoko kuom kinde maloyo dweche 4, Jalup Chancellor Mambalariany ma Kenyatta Professor Paul Wainaina gikone to ne oduoga yange apisi gi rwak makende. Motelo tarik 12 dwe mar 7 higa ni Wainaina ne ochungi tich apoya tok ywaruok wuok e kinde gi sirkal mokalo e wi lowo maromo eka 410 mar mbalariany no. Probably this is the last time I'll be talking to you. As a BC. Kata kamano, doni ochiwo chik mondo oduok Jalup Chancellor no e apisi, gino mane okelo mor miwuoro ne mbalariany no. This is an order for me to go back to the office. Professor Wainaina ogolo singo ne mbalariany no ni chenro duto biro dhi kare, kendo singo ne ywaruogno biro rumo. I'm happy to say that that land is still intact. Our title is with us. That is what we want. Bende owacho ni obiro tiyo machiegni kod apisi mowinjore neno ni ratiro yudore kaka chik dwaro. We are going to make sure that this university run the way it should be. Actually, I really want that. Every week there are so many things in the papers about KU when we were doing very well. Weekly Foko, Ramogi TV.